social media be wachiwo information, media gi radio stations kamano bende wachiwo information. Koro gimwa miyo nyithindo en gi jonyuol en information mondo mi gibed ni gin able mar kawo decision. Yeah, to system emaji apply godo. Yeah, onge online except disability cases. Magung'eyo kokalo sikunde mane gitime penj koso ng'eyo machalo nade kinde ma disability timore didek e yore adek. Mokwongo nitiere marginalized. Mago gin 14 counties magazetted gi Revenue Allocation Commission kaka kuonde ma hardship. Number 2 en gender. Mano female male. Number 3 en disability. Koro jok ma disable gino oyienegi ndiko manually application kaeto gioro gi post office e office wa to process manually. To mondo bed ni in disable, number 1 nyaka bed gi certificate mar registration gi National Council for Persons with Disability. Number 2 nyaka bed ni disability ni no in kode kapok ne timo penj. Okay, disability mabiro after results. Yeah. Koro only cases mag disability manyaki attach bende certificate gin gi cards mobedo issued gi National Council for Persons with Disability. Koro nyaki attach copy mar card nino mano inyalo ndika application tioro to treat manually. Kamano. Ero kamano nyore no ka wiye masani ka waduogo wakao ote mag joneno wa kachel kora jogo mayudo wa achel kachel ko kalembui magwa mag YouTube jogo maoro SMS bende warwako usani mondo mi kama duogo waoro kata wakao ote mayoro no kendo wasomo gi achel kachel wan kaka kod Dr. John